Sirkal oyangoni gibiro tiyo gi okumba thieth manyien mar SHIF e chiwo yiedhe mag kute mag ayaki kata ARVs e kinde mar riwruoge moko mag piny owacho biro chungo sir margi ka ochopo higa mar 2030. Kaka Andrew Ndego leronwa, sirkal ka okalo migawo mar thieth medo jiwo jopiny mondo osir chenro mar rakruok gi landruok kute mag ayaki. Chenro mar chiwo yiedhe mag kute ayaki ma osebed kichiwo gi riwruoge ma ok mag piny owacho mane owinjore orum ka ochopo higa mar 2027 koro chwal nyaka higa 2030. Ka oyango wachni, jagoro mongirore migawo mar weche thieth Hari Kimutai e kinde yawo kar rakruok gi kute mag ayaki bade ma Mathare lero ni sirkal medo timo ikruok mabiro neno ni chenro mar yudo yiedhe gayo kute mag ayaki obi ochiw ne jopiny ka okalo e chenro mar SHIF. Social health insurance, that is the one that is going to support the government in achieving its universal health care coverage and where the donors will have withdrawn their support. Korka kore, jata tije mar riwruog National Syndemic Disease Control Council Ruth Laibon yango ni nyaka gisani maromo ji milion 1,437,267 odak gi kute mag ayaki, ka kwand jogo manyien ma osegamo kute mag ayaki gin 34,540 e kinde ma kwand jogo makawo yath gayo kutegi gin 1,122,334. Oluwo ni kwan ni pod medo idho kendo jiwo jopiny mondo rakre gi medruok makama. Kenya is the 7th highest burden epidemic of HIV in the world. We are calling on communities because this year we are saying let communities lead, and we are asking us to educate each other, parents to educate their children, and also across the settings that we have. Hillary yango ni sirkal bende timo duto e rakore gi wach nok yiedhe mag tuo mar kaera manenore e ute thieth ma pacho ka. Olero ni sirkal chano loko weg kambi mane ochiw ni orak mar chwalo yiedhego kuom koso chopo kare winjruok mane giketo e kindgi, ka koro gichano chiwo orak makama ne kambi machielo. And we had done the procurement, however there were challenges on the side of the supplier. They were not able to supply on time. We've made arrangements and now there are those which have been lifted, they have been shipped in the country. So that service has now resumed and we have enough commodities for TB clients. Going forward, I think we are going to change the supplier because he did not meet part of their obligation. Omedo yango ni chenro mar yango kuonde rakore gi landruok kute mag ayaki geto chopo e kor gwenge duto ma pacho ka okwayo jopiny mondo nywak lwedo e chopo kare lek mar rakore gi landruok kute makamagi. Sirkal ma pacho ka kokalo migawo mag weche thieth e makruok gi riwruoge mopogore pod medo wuok oko mar keto kenge mag rakruok gi landruok mag kute mag ayaki e kor gwenge ma pacho ka. Chenro manochakore e counties 2 ma bende geno ni dhi medore e counties duto ma pacho ka indiko chopo e higa manyien. Moko kuom counties go eko oting'o Migori, Homa Bay, Mombasa, Nairobi kind counties mamoko. Andrew Ndego, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Andrew Ndego kuom kelonwa lipot machal kamano. Wadhi e kaunti ma Migori kama chenro mar kedo kod tuoche ma ikelo kod lil e gwenge mag Dede sub county ma Awendo oyudo jol bang' riwruok mar Proudly Kenyans kelo chenro mar